Apako kendo nyadichiel nying Jehova e okinyi mar tich abich ma kawuono ma Nyasach loch omiyowa mana kuom ng'wono kendo kuom hera. Nyasaye no ber manade, owinjore kod apaka kendo owinjore kod alama. Wanami nyingi duong' nikech olong'o kendo ber, otimonwa ng'wono nyadichiel. Okela kuom ng'wono kendo okela kuom hera mondo warad kodi e studio mar Lolwe ma Nyasaye omiyo nyithinde mondo wayale wach Nyasaye makelo ngima. Agoyo erokamano nyithi Nyasaye kendo alamo negi kamoting'o oganda duto te matiyo e studio ni. Nyasaye mondo umgi hosana mondo bed jaka korgi kendo biasachgi ni mondo dhi malo e okang' mamalo nikech giyienwa mondo injili okal ka konyo piny ngima. Polo bedo joneno gi chuny makare magimiyo wagodo thuolo mondo wabed ka. Nyasaye mondo gwedhgi ahinya kendo giseloko gini mondo obed girwa kendo obed giri joluo. Maa en marwa mar joluo. Nyasaye mratego mondo umgi, Nyasaye mondo telnegi. Bende akawo thuolo ni makende ahinya mondo ago erokamano mang'eny kendo malach ahinya ne nyithi Nyasaye mosechung' koda injili ni. Wiya ok nyal wil kod kata dichiel nikech gik ma gitimo dongo nikech injili. Mondo mi awuothi bechopo e studio ka ok en gima yot, to gisekawo thuolo no mondo injili ochopi ka gidhira kendo gimiya jip mokalo kendo maduong' mondo achopo ka kuom ng'wono ma Jehova. Adwa nago erokamano kachako kod family mara mageno ahinya kamoting'o jaoda Mary Atieno gi nyithindwa duto. Aneno gik malong'o magisetimo. Nyasaye mratego mondo umgi, Nyasaye no mondo telnegi. Bende adwa nago erokamano ne mama Eunice Matunga mar Kabondo Sori Center but Kadongo kanyo. Mama na erokamano kuom sechung' gi injili. Pod abiro lamo ni weche matek mantie, an kod yie Nyasaye no winjwa, eno timonwa honni madongo kod ranyisi. Bende adwa ni mondo ago erokamano ne mama na maluor ahinya, mama Mary Abwao ma Papolengo Primary School. Nyasaye mondo telne ka en alego komenya. Mama na erokamano, jaduong' alamo ne kendo in be Nyasaye nyaka nochung' kodi e weche duto te mwasetime neno kendo misetime neno. Wanalam Nyasaye, Nyasaye no gwedhi. Owadwa Michael Masiaga gi staff duto te mag Rehema kamoting'o Bango to gi Ticha Mebo, alamonu ahinya. Owadwa Michael, Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Kata gimidwaro dandora kanyo no, bende walamoni Nyasaye. Ka Ruoth nitiere kodi, Nyasaye mondo mak badi. Isetimo gik madongo, Nyasaye no ne nochako ting'i e level machielo. Erokamano owadwa jaote Philip Anei mar Israel Church of Africa, kendo Nyasaye mondo gwedhe en bende kama entiere piny Suba kuom tich matek mutiyo nikech Nyasaye. Nyaminwa Lilian Mokriek ma USA, mama na erokamano. Akulora nyakilo nikech gik malong'o maseneno kitimo ka Nyasaye oteloni. Ruoth mondo gwedhi mang'eny, Nyasaye no mondo telni ahinya. Mama na Mrs. Obonyo, ahero ga luonge ni Mino Yugis. Mama na wiya ok nowil kodi, alamoni kendo kata nyako mani Mombasa pod alamone. Nyasaye biro timone ng'wono, gik madongo matego te an gadier Nyasaye biro timo. Wiya ok nyal wil gowadwa Lawrence Amonde ma Korokocho, en kod biashara ne Huruma kanyo. Nyasaye mondo gwedhi ahinya, Nyasaye mondo rite mang'eny. Loya maduong' ahinya Hilary Apolo wuod bwana, en bende wiya ok nowil kode, alamone Nyasaye mondo gwedhe mang'eny kendo rite kendo ting'e malo. Kikama gikieno adwa ni mondo anyisi ne an machung' sani kakelo ni wach mar Nyasaye makelo ngima. Nyinga iluongo ni Pastor Benard Otieno. An awuod Wiso tajako chia Makamenya, Homa Bay. Nyasaye maparo ji, Nyasaye matimo ng'wono ne nyithinde, Nyasaye machung' kod joge, Nyasaye ma og gima wachulo to hero gera man malo. Notimo na ng'wono maduong' mar warruok ka an jal manoserumo, manoselal, manoserundore, mane piny osejwang'o mobolo piny. Nyasaye no nomako bada e thurwa e piny kochia kendo nokela kana neno ng'wono maduong' sama nowara kogolo oko teko mag mudho mag jochiende manoriwe nyima gi weche moko matek. Nogolo te manano ka kong'o ringo moa ura kod ran manomako dalawa. Naneno ka e lela ka piny osenyiera, ka piny osedong' koda. Kawuono kachung' e nyim oganda tatimo nende Yesu ratego sana mako ng'ato to gik madongo timore. Sama wuoye kod rita anti dala man Nairobi kendo ayalo wach ni kanisa mar Foundation of Eternal Life Church.
Dandora ka phase 5. Arwaki e kanisa kanyo mondo ibi mondo walam Nyasaye ka in machiegni. To kata ka dipono ni mabor tiwinjo, iraketo namba na kanyo go mondo wawinjre e weche moko. Wanang'adre rieko kendo wanago mbaka. Obed wach matek machal nade, Roho ma Nyasaye man kuoma notim hono kendo nogwedhi, noriti kendo notelni. Mana kaka nawacho juma mokalo, wan kod arambe maduong' ahinya e kanisa kanyo e tarik 20 Jumapil. Wan kanyo mondo kech kanisa ne wan godo to ji osebiro mathoth makoro hinge nomanyiewo plot koro wadwa chako gedo. Omiyo wakwayi kuom ng'uono, akwayi kuom hera. Kaka Lawrence Amonegi nosebedo katimo, Lilian Mokriek gini, in bende akwayi dog dibedi achiel kuom oganda mawacho ni rakom mabati achiel kende, kata kom mana kom mondo nyithi Nyasaye obi obedie. Ok ber kobedo kama othung' to Nyasaye osekelo nyithinde, in bende okeli mondo wabed kanyakla e tijni. Akwayi gi chuny mar hera kabolora e nyimi ni yie mondo imak badwa mondo wager kanisa mar Nyasaye. Lamnwa wach mondo chopo kare, in bende gima Nyasaye omiyi dhire namba kanyo. Kata obedo wach machielo matek machalo nade, bende kiyie to lam Nyasaye, an bende gona sime mondo walam Nyasaye kanyakla. Inine gik madongo ma Jehova timo. Go namba no kendo chak igo bed wach mane wanawuoye kendo gik malong'o Nyasachwa notim. Mana kaka sekoni, akwayo ni okinyi masand ko kaw thuolo mang'eny ka wawacho weche moko moken wach Nyasaye. Yie kiyie go chonge piny kama intiere ok ang'eyo. Samoro in e ot eminene wachni, samoro in kata wang'a yoti kaw sime kendo inene internet kendo inene YouTube. Nyasaye mondo ogwedhi kuom timo mano, nikech gini inene channels duto tete kata ima indege ibiro nene, kata in mane wuoth kata in loka ibiro nene kendo ibiro winjo. Bed gi chuny mobolore mar mako weche mar timruok nono mondo gik moko duto ma Nyasaye okono mondo watim, in bende mondo idonji kendo itim mondo romb kod gik malong'o ma Jehova osetimo. Akwayi ni kiyie tigo chongi mondo walam Nyasaye. Wuonowa kendo Nyasachwa, e okinyi majaber mimiyowa kuom ng'uono kendo kuom hera, wabiro mondo wagoni erokamano. Hosana ratego, Ruodh kinda, Ruodh loch, Nyasaye manyalo duto kuom duto. E okinyi ni wagoyo ni erokamano. Waneno teko, waneno ng'uono, waneno hera, waneno ber, waneno geno maduong' mikelo e nyimwa. Kare in Nyasaye adiera, ichung' kod nyithindi kikelo loch mang'ongo. Hosana erokamano kuom separowa, erokamano kuom setimonwa, bende erokamano kuom semako badwa. Iseng'eyo nyaka pek machala nade ma wakadhe. Onge jal maditim ka okine miluoro, yaye Nyasaye, gi riekoni kod teko man malo mikelo gik ma onge mobetie. Obed tuo matek manyo mako mama kata mako jaduong' kata mako kijana kod nyako ni dhigo de lela. Jehova nyalo loko wachno machak dong' ni en mana chang lilo. Erokamano Nyasaye kuom sewinjo kendo kuom setimo ne chiliel ne wach matekni, kendo kuom setimo ne jalni modong' kare kende lela ka ng'ama dikonye onge. Osara chung' kode mondo ikonye, timne ono maduong' mondo ne badi. Aluoro nyingi yaye Ruodha, pok ni kudo wiwa, ndalo tem waselami, waseno gik malong'o mitimo, time nyadichiel kendo mondo nyingi oting' malo malach. Erokamano sana kuom seyie mondo nyingi maratego gwedhi miere molewo chung' kodwa yaye Nyasaye weche te mago mwapenje timnwa, to kata ma ok wapenjo kowinjore kodwa. Ruodh kinda mano bende medi, ok wachuno to wasayo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Kama intiere chunya nyisa ni bende mondo wachi ni amen mondo wawinjre weche moko ma Nyasaye okelonwa. Adwa somo wach mondiki kitabu mar Daniel 3 matindo 21. Ndiko lero kama: kamano ne gitweyogi mana ka girwakore gi lepgi duto kod kondegi, mi giwitogi e mach. To nikech chik ruoth ne ger kendo mach ne liet malich, omiyo joma ne oting'o Shadrak gi Meshak kod Abednego katero e mach ne jowang' mi orumo pep. Thuon wach mabiro godo sani madwaro ma Roho mar Nyasaye okelona mondo wapuonjre kodi kendo wapogre kanyakla. Apogni matin, ibe dipognae matin. En ni Biro Dok Negi. Kendo sigana mawuoye ni chunya morgo, nikech en wach
moting'o geno e iye. Weche duto mag Jehova ondiki. Ne gipuonjo ji kuom rieyo. Bende gipuonjo ji weche malong'o. Bende gipuonjo ji kuom kwero. Bende gipuonjo ji gik malong'o mamiyo ng'ato go e wach mar ngima manyaka chieng'. Omiyo wach mar Roho ma Nyasaye okelo sani ni nodog negi. En wach ma gombo ni chiki iti malong'o mondo iwinji. Sigana ni notimore e ndalo moro e piny Babulon. Ka ruoth manitiyo e ndalono owacho kendo lando ni koro en kende emikwaye gik moko. Kendo noketo nyaka kido kod olang' migoyo e sa mowinjore. Ji kulore ne kido. Ka dhano okulore piny kamiyo kido molosi duong' kendo ipako ni mano e Nyasaye maduong' monego lam. Oganda duto te nowinjo wachno. Kendo pile ka sa mane giwinjo kolang' ywak, ne giringo ji te dhi kulore. Gipako nyaka ruoth maduong' matiyo. Gigolo ywakgi ne ruoth matiyo. An gimolose no bende giringo gidhi gikulore e nyime. Gipake kaka en Nyasaye. Jomadongo mane nigi mwandu notimo mano. Jomariek ne timo mano. Jomodhier manodak e pinyno te notimo kamano. Oganda te mane ni e pinyno notimo gima kamano. Awuoro nyithindo moko adek wang' oyudore igi. Nyithindo maonge huma. Nyithindo maonge mwandu. Nyithindo makata gima yudo kuom gima long'o onge. Kijende go mbaka e kindgi giwegi wacho niya, to ka wapimo Nyasach Israel, Nyasaye mangima, gi gima lose mong'aw kani, wan gi pege goyo mbaka kendo Sadrak, Abednego ineno nade? Be wanyalo kulore ne kido molosi? Ne ging'were giwacho niya, ok wanakulre ne gino. Wachno nokelo ich wang'. Kendo nokelo ruogruok e kambi kama ji ne nitie. Nomiyo ruoth iye wang'. Jopiny mamoko ne dhogi omoko gipenjo, to kijende maonge namnagi, ang'o machando dhod chunygi? Ang'o mondo gikulore akula mondo wachno rum? Ne gichomo ruoth tir ma gikone ni oyo, ka Nyasachwa mwalamo ni oneno kende owuon ni ber mondo reswa kuom tho mar mach mikete nyimwa kane, to Jehova no biro resowa. To kokwer ni ok noreswa, bende waonge kod wach, to kata wan wawegi bende waonge kod teko mar resowa kendwa e mach kod tho kod sande mager mikete nyimwa sani. To wach achiel kende mwang'eyo ni ok wanakulre ma walam kido moketi, kata wuok kodwa nohoyowa wadagi. Duokono nomiyo ruoth wang'e olokore remo ka mirima omake. Notetni kopenjo to kare ng'a ma jalo nade piny ka manyalo pinga an ruoth mosetiyo gik madongo. Nyithindo moko maonge tich kanyi gi nyithindo gi milore koda nade. Ne iyo wang' mogolo chik mochwak mach maliet nyadibiriyo, kendo oganda duto mane ni kanyo moko ne kihondko mako ka gimakore goyowa jogi dhi wang' malich machalo nade. Jomoko ne ywak ka pi wang' gi chwer, gin ne nyithind wegi ka dhi lal, dhi rumo, dhi kethore, dhi lokore buru, dhogi omoko. Askeche mane ni kanyo manomi teko ni pangore ka wacho ni wan wanyumogi sani. Kendo noromo thuolo ma gima ne nyithindogi omako ne gidagi ni ogiloki kata ng'oe matimore. Wabiro geno kuom Jehova Nyasaye kata watho nyaka kar tho ok wanaloki. Ne giyie gimoro amora mondo otimre negi nikech Injili maka Jehova makelo gony kendo matimo gik madongo. Ne gisingore ka gidagi ok wanaloki gimoro amora ma Jehova osewachonwa. Wanasiki timo salape kendo wanaland wach Nyasaye makelo ngima nyaka kar tho. Yawuoyo ramo kawuono piny kama intie iti wacho nade e Injili mwayalo sani ni. Ineno ndiko nolero niya,
joroteke madongo askeche mabade gi dongo manoyier ka bang'e math oseketimo obedo maliet nyaka dibiriyo. Negi mako yawuoyigo kendo negi tero. To gima lichna mamiya chunya doko mamor ni oganda manoyiedhore gine magiroteke manomako jogo gi kondegi, negi mako gi lepgi, negi mako gin no manodhi nyumo joka, negi nyumo gi jakichunyi mach. To gin to ndiko lerona ni gima negi timo ne yawuoyigi notimore negi. Gine manegi wang' magilokore buru, onge gimoro kata achiel nodong' kuomgi. Negi lokore mirri magilokore buru makargi olal nono. Wachno nomiyo oganda mane ni kanyo kochako kod ruoth ne dhogi omoko paro mar yudo moro mane gin go ni waloyogi. Wich kuot nodong' ka gin ema koro gin go, kendo ne gigolo chik. Nomiyo jatelo golo chik ni kare Nyasaye monego lam en Nyasach Meshak, Nyasach Shadrak, Nyasach Abednego. Kawuono godiechieng' awacho ni michako okinyi masani ni adwa ni mondo akoni ni gimoro amora marach ma dhano osechano ni, gik magisetimo ni, chenro maricho magisetimo, ajuoke magisedhi, kuong' magisewacho kuomi, gigeni magiseketho, dalani magiserundo, e nying Yesu ratego biro dok negi. Onge gima rach manotimi. Nikech ang'o? Nikech injili ratego. Nikech ang'o? Yesu jawiro. Nikech ang'o? Osana jaduoko. Nikech ang'o? Yesu pod ngima. Nikech ang'o? Osana pod neno gik malong'o monego timni. Kata wach matek bende ni kadheno samoro iparo nosana onge, samoro iparo ni dong' kendi, samoro iparo piny osejwang'i, samoro iparo nyithindo rudore kuomi, samoro iparo dalo dong' kodi, samoro iparo jogweng' ok dwari. Awacho ni karamo chutho, gima gichano gitimo ni no biro dok negi. Gima gichano no biro dok negi. Nikech ang'o? Parane joma nomako, joma notweyo, joma nodhiro yawuoyi kae mach ema nowang'. Tang'o manotimo yawuoyi? Nogolgi ka gingima, onge gima notimogi. Awacho ni karamo sani kata bedi niya jasigu majachien marach osechung'i nyimi gi weche moko kokelo tuo e nying Yesu. Tuo no biro dokne, ibiro dong' kingima. Nikech ang'o? Osana mowuoyo. Nikech ang'o? Osana mowacho. Nikech ang'o? Nyasaye maratego emogolo chik ni gima tame onge. Iwinjo mamana? Ok ang'eyo gimikadhe. Jaduong' iwinjo gimikadhe na kia. Iwinjo nyathi kich gimikadheno ok ang'eyo sani. Iwinjo nyathiwa obedi wach matek mikadhe maweuga machno. Arawacho ni sani kawuono ema weng'e joma nokele, jachien manokele, obedi wayu manokele, obedi kwaru manokele, obedi anyuola manokele, obedi jodongo manowuoye, obedi ng'a manowacho wach ni ok nidhi maber, kawuono biro dok negi. Nyasaye maratego no biro timo ono. Nikech ang'o? Nyasaye no ngima, Nyasaye no tiyo, Nyasaye no gwedho, Nyasaye no ting'o malo, Nyasaye no choko, Nyasaye no riwo, Nyasaye no duoko. Gik mosekethore, gima noketho dalauno biro dok noganda manoketho dalauno te. Dalau biro chung'. Ng'ama nodhi kichini momiyo tiji okethore, kawuono guonyori kod pado. Winji, tijni biro yude, ibiro dokie. Nikech injili mwayalo duoko gik mosekethore. Injili mwayalo kelo gik maonge to betie. Injili ratego, injili ono, injili gwedho, injili ting'o malo, injili paro, injili ting'o malo. Injili biro timo ni gik madongo. Yie kuom Yesu sana ratego. Apako nying Yesu, apako nyingo sana. We mondo asomie wach moro ma Jehova nowuoyo godo gi Abraham mondiki e kitabu mar Chakruok 12 matindo 2-3. Wacho niya: Analoki oganda maduong', anaguedhi kendo anami nyingi bede gi huma, mi ji nokonyre gi nyingi kuom gueth. Anaguedh jogo magwedhi, to anakuong jogo makuong'i,
kendo ogendini duto ma e piny nokwaya mondo agwedhgi mana kaka asegwedhi. Iwinjo nyathiwa, Nyasaye wuoyo kod Abraham. Sama wuoyo gi Abraham sani ni, to Abraham iki oseniang', osechopo 70 gi wiye. To sechego gin gi jaode ma Sarai, gin nono gi lwetgi, nyathi onge. Tiwinjo Nyasaye kone, niwinjo Abraham, anaguedhi kaloki oganda maduong'. Mano miluongo Nyasaye ni Nyasaye ma ono. En oneno gimoro kapok waneno, bende otimo kapok wang'eyo yo minyalo time godo. Omuomo kama yo onge, oloso gik ma onge to bet. Owuoyo gi Abraham, okoni anaguedhi kendo analoki oganda maduong'. Jaduong' moseti be 75 kore kimiye singruok. To bende kosewach mano, ok otimore sano. Weche ochako dhi bokawo higni mamoko. To gima notimore ni Abraham noyie kod wach Jehova. Nowacho ni Nyasaye, kigola e gweng'wa, nitie kama itera ibidhi gwedhae, ok apingi nikech in ema iwuoyo. To thuon wach mantiere kayogo mondo iwinji. Nyasaye wacho niya, anaguedh jogo magwedhi, to jogo makuong'i anakuong'. Mana miyo kawuono mama na winji kaminena e gokinyi sani. Oganda duto te mosekuong'i, momiyo kiwuothe wang'ayo tinyalo kwano lweti kiwuoyo kendi. Apiko biro machung' buti kago don to kiwinji. Gari nyalo kadho gi chien kain makore weri ndara nikech igoyo mbaka wach moro tek moni nindo. Ipo mana ka winyi ywak ni piny oru, ok inindo kata matin nikech wach mane dhod chunyi. Kendo gino samipare to kata jide ni e nyasi to moro man kanyo inyalo ringo mi kanyo ma gik mitimo kanyo go te dung ni marach ma mor ma ji ni go in bed ma onge go nikech iparo ineno wach manie dalani kata manie odi kata manie ngimani. Ipenjori kendi ni to an tang'o manotimore mamiyo gik malongo ok anyal yudo. We awachi ni karamo ni oganda maguong'i, oganda mokuong'i, oganda paroni marach. Jasachwa ni ondiko anakuong jok makuong'i, anaguedh jok magwedhi, analoki oganda malach. Mama na kata in nono sani miguonyori kod pado ka weche moko tami yudo duoko mamagegi. Jaduong' kata piny odhieri kibedo kamoro timakori kama kamor ma ji nigo ino kinyal bet go. Kawuono nyingi Yesu ratego oganda manyotimo kamano biro dok negi. To in mineno sani miyie mondo ikaw Yesu ratego osana matimo gik moko. Ndiko lero enoloki oganda maduong', enokedi gi jogo makedo kodi. Iwinjo iwedhi ka juoga, wedhine ka jomirieri, wek manyo piny. Iwinjo e musalaba emiyude gik malongo. Osana ema nigi duoko, osana ema nigi gueth, osana ema nigi rit, osana ema nigi chang. Onge gimachielo. Wek thaguri kata gidhi ka juke madongo ma nyingegi olake piny. We thaguri, bi kuom Yesu ratego, bi kuom osana. Osip Lazaro nogo eto kowinjo kendo koneno chuny madware ogondamo marikni mondo bi omaki kama. To sama omako lweti onge gima nogole lweti kanyo. Mano emomiyo mor kawuono an go gokinyi ka Yesu wachona niya, obiro wiro, osana biro wiro, wach matek do biro wiro, skul fee motamore do osana biro wiro, kech manie dala osana biro wiro, duk mosewuotho osana biro wiro, dala mosekuong osana biro wiro, weche matek osana biro wiro. Nikech ang'o? Wayie kod wach makelo ngima maka Jehova osana winjo pako. Kawuono gokinyi aketo gene dhod chunyi nodog negi. In iwuon idong' ka Jehova gwedhi sani. Obed nyithindo mosekere mosetamore winjo wachni, kawuono chuny marach ma jachinu kelo kuomgi no biro dok ne jasigu. To in mineno sani miyie kuom Yesu, osana nigi duoko, osana osechungi kedo, osana winjo pako.
owinjo lamo, owinjo dendo. Jehova, chung kod nyithindi, migi gik malong'o mowinjore kodgi. In misingori ni ibiro timo ono. Tim ono ne dalani, tim ono ne mamani, tim ono ne jaduong'ni, tim ono ne kijanani, nyakoni kik wiyi wil godo. Migi gik malong'o, chung kodgi ya Nyasaye. Erokamano sana, chunya ogeno kuom gik moko te misechiwo. Alamo Nyasaye, iwinjo mama na, ini machomi tir sani, winjo jaduong', achomi tir sani, kata weche okere, osana biro choko gi te, machak duok gi, mine gik madongo ma Nyasaye timo. Aluoro nyingi Yesu Ratego, nikech ang'o? Biro dok negi, to in ibiro chung ka Nyasaye odembi e chuny lwete, kotimo gik madongo e nyingi, nikech nyingi no bende Nyasachwa ni eri ogeno, obiro ting'o malo, mondo dalani obed dala mochung', mondo Nyasaye Maratego onyisre lela kimiyo nyingi duong' kuom setimo ni ono. Iwinjo, Nyasachwa no ngima, Nyasaye no pod timo, obiro timo ni sani. Mano mi akwayi niya, kama intiere sani, go chongi piny mondo walam Nyasaye, mondo iwinj weche malong'o kendo yud gik mabecho ma Nyasaye dwa kelo ni sani. Go chongi piny. Hosana Ratego, Ruoth Loch, Ruoth Muma, agoyo ni erokamano. Sewinjori kodwa, sepuonjori kodwa, isingorinwa, oganda mokuong'owa. Hosana ini kuong', to mago mogwedhowa, hosana ini guedhi. Omiyo alami sani, ing'eyo mama nani, ing'eyo baba nani, owadwa ni bende ing'eyo, nyaminwa ni ing'eyo, pek magikadhe, hosana ing'eyo, to giduogo, gibedo jasigu, nochung'i e nyimgi, kawacho weche moko mrem. Hosana to in kod loch, in kod teko mar loko paro marach ma jasigu notimo mondo lokre gik malong'o. Mano mi asimu dalane, asimu ni kijanani, asimu ni kar tije, osewitore oko nikech omaro ni geno oserumo. Duokre nyadichiel. Oganda manyotimo ma, imak gi ya Nyasaye. Duok kijanani dala, duok nyakoni dala, familia ni duoki. Nyasaye tich manyorumo ni duoki, chang manyo ongeno hosana duoki. Nikech ang'o? Nyingi ni kod teko, ni kod nyalo, ni kod loch. Igwedhe gi kanyakla. Alamo kayie gokinyi e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Chunya nyisa kama intiere ba Nyasaye omiye thuolo mondo wabed kod chakruogni mar okinyi. Nyasaye no ero mondo mi thuolo mondo wachi no setimore kuom wacho ne amen. Nyasaye mondo gwedhi ahinya, mana kaka wache kinde manyokadho kachako na wacho ni an atiyo tich Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Madandora Phase 5. Nyasaye Maratego machung' kod ji osechung' kodwa kuom ndalogi duto. Aseneno bade, oseneno winjo pako kendo winjo ting' nyinge malo. Wagero kanisa kanyo, wan kod arambe maduong' tarik 20. Akwayi kuom ng'wono, akwayi kuom hera, make badwa kata gi musmal, kata mana gi musmal kende, inja deka ng'wen moro, kata in mana gi kila achiel. Kik wiyi kuodi, kila Nyasaye Maratego mondo umi. Hosana mondo bed jakakori. Awacho ni niya, ka in machiegni, bi walam Nyasaye e kanisa wa kanyo. Nyasaye ogwedhonwa ji mang'eny gi jodolo matiyo tich Nyasaye kanyakla koda. Wan kod Bishop marwa Julius Otieno ma wuod Dondi, ma wuod Gem Unyumba. Nyasaye mondo gwedhe kuom tich matek motimo. Wan kod Barnabas Ouma ma wuod Otieno. Nyasaye mondo ting'e malo, Nyasaye ogwedhe, watiyo kanyakla. Wan kod Alex Okelo ma wuod Oyule. Nyasaye noriyowa kanyakla mondo wati. Wantiere kod Andrikus Otieno ma wuod Wuonda. Nyasaye Maratego mondo ume. Wamakore tijni, in bende bibiri bede achiel mondo wati kanyakla. Namba na waketo kanyo, orig ma Nyasaye omi, obed sadaka matin, obed chiwo, obed support mar gedo. Nyasaye no gwedhi, no ting'i malo, no gwedhi yore duto te. Iwinjo, Nyasaye odong' kodi, Nyasaye no mondo umi, Nyasaye no mondo teli e weche duto. Erokamano, Nyasaye mondo gwedhi mang'eny. Amen. Luonga jae